Yema yo wacho ni inyalo time kata ka dipo ni isetieko sikul to thuolo ni. Ere kaka gweng' ma wantiere bende orientwa kata ketowa bede o para manyime madhi nyime kod sikul dong' pacho kika wanyalo loko pacho bende e gweng' ma wantiere. Achako Morin kendo. Cleophas gigi okikore gikikore kabisa, to gi pacha aneno ni oganda bende samoro wa fail. Mane minyo kana nyisi ni nitiere jonyuol moko ma samoro tugo gi gik moko ma ketho ngima nyithindo, nikech a Children's Act nitiere gimiluongo ni abuse of child's right as far as labor laws are concerned. Nyathi ma is under 18 years old is not supposed to be employed anywhere nikech pod en nyathi. Koro yudo ka yes, ing'eni nyathi to en okia, en ofil mana nonyalo timo gino, but chik ok oyiene. Koro anybody ma employ nyathi machal kamano, mano ng'at ma o abuse rights mag nyathino. Ting'eni mano gitimo nikech ong'e maber ni at the end of the day msara modwa miyo nyathino onge. Ena aluong nang'o oledhi. Yes, o misuse nyathino. Emobro kete ni in kao peng iringo godo kiyudo kata mana 50 bob, kibiro to abro chuli kata mana 10 bob commission moro e wiye. Lakini kalure gi chik ni winjo ka jatelo wacho kae maber ni nitiere gimiluongo ni policies ma wantiere godo mabeyo kabisa. Te gwenge kacha kata wan bende wa abuse these very policies. Te yudo ka jogweng' samoro ok gidewo. Ka ankoro chopo kata ni nyathini iri nogore piny ga piko, kata odhi onego ng'ato, kata ogwe ng'ato. Koro kani nyathini ne nyathi ma under age, no konego bed ni otiyo tijini. But koro apenjora ni e gweng' kacha sama nyathini timo gini, dongo nego bed ni koro ukao dana luongo ni patik mar dhi manyo janyuol mar nyathini tunyise ni ok wa expect ni nyathini mondo obede ginene, obed kae ni eno nyalo bet ni otiyo tich makama. Nyithinda inago iko wantiere gi chief wa e gweng' kacha ka, e gweng' kacha. Chief onego bed ni inyiso ni nyathini timo marach, to kochakre kawuono kik wachak kendo wane nyathini e kantiere gold mine, kik wachak wane nyathini kariemba piko nikech mae pod en nyathi. Ting'eni samora goga erokamano ni Nyasaye nikech chief ma wantiere godo gi. Jogi gin ga a very good authority nikech gibende ging'eyo dwaro mar sirikal. Ka jopiny nyalo kao patik mar dhi mondo report weche makamago ir chief, tibo yudo ka chief bro kao authority mare to siemo janyuol mar nyathino nyaka gi nyathino together, ma nyathi ma inano ok onego bed ni neno kendo katiyo tich ainago. Koro kae ta blame jogweng'. As much as bende nitiere tije moko matindo tindo ma nyithindo nyalo timo, but they should be child friendly, they should also be acceptable within dongo kata mana bedo ni nyathini eri age mar nyathi chacha. Nitiere gik moko ma kwa puonjo to gina skills ma gin normal, to nitiere moko ma are just out of policies monego bed ni wantiere godo e Kenya kae marito ratiro mar nyithindo. Koro kanya diera tanyalo blame jogweng', tanyalo nyaka blame jonyuol maweyo nyithind gigi mondo either ng'ato kaw ni nyathi oketni e tich marocho ratiro mare, kata in iwuon janyuol iyie mondo nyathini odhi oti tich marocho ratiro mare. Ting'eni gigi bende at the end of the day ema miyo ga nyithiwa gi ka koro nyathi onego bed ni dhi e form 1 to koro koni ni ok odhi e skul nikech ang'o nosedhi ma obilo ber mar tij cha, pesa mathis manoyudo kacha cha, ka en to kong'eyo maber ni tijni is just robbing her or him of childhood mare. You understand the difference? Yes. Koro kanyere mawiro ka nyathi onego bed ni dhi e form 1 to koni mama nawe skul nikech